wacho norumo. Agoyo erokamano ne jo-Kibuye. Kendo agoyo erokamano ne jomo gona erokamano. Tachako agoyo erokamano ne jomo okosoa nikech kama makosa nitie kowachni tinyalo lokori. Agonu erokamano duto temo chiko itu winjo duonda. To maduong' moloyo aywak ne county government, department man inspectorate, konyuru Kibuye koku konyo Kibuye to Kibuye dhi kethore. Tachaka kwayo uni konyo uru mondo watie cartels. Cartels siko Kibuye, revenue ng'eny Kibuye, cartels ema soyo fukugi. Cartels omakore gi jo county government, gidhi e media, gigoji. Mr. Dan monego warad gi studio ka. Ang'eyo ni luor nikech ni wacho gik mamriambo. Na adwa ni bi, arwaki kaka nyathina, okewa bidhao, kae kama jitwake, mondi bi wacha adier ni no, nikech ang'e adier makene ni ngi stol. Madi Nyasaye gwedhu, kata ka wang' wawere. Erokamano ahinya mano Nyakisumu Nyaramba jakom mar chiro ma Kibuye en moro pile ka pile bedo kodi kawa paro manyien kendo kawa go mbaka kawa twake